Jokenya 125 nigi mwandu modhuro moloyo 77% mag Jokenya mamoko kaluwore kod lipot mogol mamulo pogruok e kind joma nigo kod joma ochan e pacho ka. Lipot ni mabende ong'iyo sekta mar thieth gi somo dwaro ni piny owacho omed keto maino e neno ni chenro mag sekta no chopo ne jopiny e yo mowinjore. Lieta nigi mathoth. En lipot moyangi gi mor kod ilo. Kata kamano, gimanie lipot ni okel mor e chuny ahinya ni mar pogruok e kind joma omew kod joma yuto gi ni piny ni malo. 46% mar Jokenya duto odak e dhier malalala kata dhier maratego malich. Dhier makopimni to demoni nindo. Pogni bire weche mopogre pogre. Niwengo mag pesa madano yudo, joma chamo pesa matin emang'eny modhuro, jok mamuko sara emang'eny. Midhiero mag pogruok e kind oganda Jokenya ni bende oyang ni nyisore kokalo yore mopogore moting'o nyaka uchumi mar piny. Economies run on two things: production and consumption. If there are no consumers, if there's no purchasing power to the majority, even the producers themselves, they get a drought. So it is important for us to constantly champion for equality, and that is why I commend Oxfam for this event. Piny owacho kuom mano idwaro mondo olok yore mag timo gik moko mamedo mayo jopiny kwe kendo teko mar ofuko margi. Jokenya mayuto gi nok ing'ado osuru ahinya molo jodongo gi. Iyudo ka jodongo gi ong'e yore mag yepogo osuru gi. Koro tax burden odhi ne joma yuto gi ni piny. Okumba mar konyo jok moti kata jok ma ni piny, lwetgi ni piny. Iyudo ka pesa mane miyo gi 2,000 igni mokalo nyaka ne chenro mar okumba ni chak higa mar 2015 nyaka sani pod en manedi 2,000 e dwe. To ngima ma pek mar ngima osedhi malo gi kinde ni eri. Pesa no krom pod okony jomotiko to jogo gin jok kata jok mani nweng'o gi ni piny. To gin jok ma sani dwaro mondo giyude konyruok. Kopogore gi weche uchumi, chenro mag somo kod thieth bende oyang ni nyaka losi mondo gikony jopiny. We have a school feeding program here in Nairobi. It gobbles up almost 1 billion shillings of what Nairobi gets in terms of its equitable share. But because it is only implemented in the primary schools that are registered, it means we are only using that money to feed 30% of the school-going kids. We have had a conversation with the governor of Nairobi from the time he was elected. In fact, it was a campaign promise that this school feeding program has to be extended to the up-bed schools because those kids also deserve that meal. Onge yen. To kata mondo mi thiedhi yori dhi ng'iew syringe, magi gik makoro governors wa ka winjo adieri repodegi. Oningo bed ni Kenya ok oningo bed ni gike level no nikech wasedhi above other countries. Kumae kwayo gol ne jo od bura mondo neni oloso chike kata neno chike mantiere mamulo pok mag oganda okete tim kendo otiyo makare. Pod en lipot ma onego dhi onyisi kata dhi okony jo od bura mondo chake chenro maber ma sirkal nyalo luwo manyalo keto sirkal tesre mondo Jokenya timang'o oyude nafu. Jokenya bende oyude ber. Act have brought an amendment to the Central Bank Act that will make cash payment mandatory option at any point of sale across the board. I've also introduced a bill in Parliament which I think has been sent to the government printer to institutionalize what I call nationhood science so that we teach these values from kindergarten all the way to university. The values under Article 10. Piny owacho nigi ting' maduong' mar duoko kwan Jokenya mayuto gi ni piny ka kwayo ogol mondo pek mar osuru oket ne jogo momew ahinya moloyo jogo mayuto gi ni piny. Lieta, Ramogi TV.